Jopur ma Siaya koro nigi geno mar puro puothegi e wang' sa tok ka tend kaunti no omedo tingni maromo 7 mamoko ne jiwo chenro mag pur ma koro juolo kwan mag tingni nyaka 17 ma koro nyalo puro eka 125,000 e kinde mag pur. Ka oloso e log tich ma Siaya kaunti, Gavana James Orengo lero ni ma en achiel kuom okenge mag nyayo pur kendo bero keyo e kaunti ma Siaya. Tingni 7 mane oyangi kawuono muonyo omenda manyalo romo Sh31,000,000. Orengo medo singo ni gibiro chopo lek mar tero tingni e gwenge mag kaunti ma Siaya. Gi sani yot mondo wabiro bedo no sub county ka sub county constituency moro ka moro nyalo bedo tingni 2 to mano pod ok oromo. Omiyo wagombo ni wachak wayud kendo tingni moko 30 kaka gavana wacho mondo waket pur malach. To kwaseketo pur mobedo malach, kwa pur odwa mang'eny ahinya to biro tamo kama watere. Koro kwa gavana nwa ketane factory ma nyalo loso dumani kendo walos mogo ma nyalo package kiwan to wauso. We think that it is right for us to encourage our people to take agriculture seriously, because it will enable the county to transition from a subsistence economy to a modern economy, using agriculture as a pathway towards this modernization. With the entire expanse of the land in Siaya, if we do farming the usual manual way, whether it is labor intensive, then Siaya will not transform. We are in the process of trying to acquire another 20 tractors through the same suppliers in time for this plan.